Irio nade jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Yiena mondo mi arwake wendo wa daktari wa makawuono obonyiso ni nyinge nga en nyakanye en laktar molonye weche mage kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel machiegni daktari. Asante sana Ruth. Anilongan Priska Anyango Mungla anya lego nikech wasebedo osiepe koro inya denda ni an nyako dembo. Nyako dembo. Tathoth alonye weche sukari gi weche hormones. Weche sukari kachiel kod hormones. Daktari sebedo kipuonjo mang'eny kotenore kod waloke tanga matin wamule weche mag hormones ma bende ilonye. Diher mondo mwago mbaka kotenore kod weche mage daktari. Kawana adwan wangi wach moro mi akia ni in biboloke ni oganda but iluonge ni PCOS. PCOS iluongo ni polycystic ovarian syndrome. Ng'eny maybe joma chuo bo winjo ni wawe gi oko matin but we waherre kaka joma mine. Malur tapatina nikechwaga kile chandruok moro wataka neni owuoyo kuom ang'o odiechieng' makawuono. Paradwan wachak pare ni kineno kin nyako seche ma koridi yudo dwe mondo dwe obi ma remo wuok chakre gi ofuko matong iluongo gi ni ovaries. Koro ing'eno ovaries gi ka konyuoli nitie tong ma gigolo achiel ka dwe nyaka ichope ria mwawacho ga ni menopause. Estrogen, progesterone to signals ai obwongo kanyo to bonyiso ofuko ni ovary ni koro gol tong achiel. Kigolo tong achiel ni seche ma koro ovulate ema koro kiyudri gi jahera ni inya mako ich. But koro jomwang'iyo ma wan gi gimi wacho ni PCOS ni giyudo tong mang'eny to gin matindo to king'iyo smoking ido nikech wan gi ovaries ariyo mar korachich koracham. Koro seche moko nitie joma iboneno nitie one side or seche moko ibodon gin kodgi e ovaries te. To gima kelo chandruok mang'eny gi ka tong gi ok dong maber ok bed motegno en ni boyudo mine ma koro chandre yudo nyathi. Or iboyudo ni koro nikech gidong ok gi develop ahinya gimiyo ng'ato bedo gi mwacho ni hormone imbalance. Samwacho ni hormone imbalance ni kendo adwan wadog chien matin. Mondo ibed ng'ama nyako in gi hormones mwawacho ni estrogen gi progesterone. Ema miyo skin wabedo mayom, wabedo gi hips, thuno dongo maber, sianda be dongo maber, koro balance no kaber to in kare. Lakini wabe wan gi mwacho ni testosterone matin. Testosterone kori yudoga e joma chuo. Koro sama wan gi tuo ma PCOS ni to testosterone koro dwa bedo mang'eny matin nikech of tonge ma nyisi ni koro ko machua ka. Koro ka koro testosterone ng'eny tema koro yudo ni periods lal koro kiyud periods dwe ka dwe. Koro iboyudo ni kata ma en nyako ma onyisi kata ne higa oyudo diriyo or kata dichiel. Koro yudo nyathi tek aito koro kendo gin gi yier mang'eny. Koro iboyudo jok moko man gi yier e tikgi, en gi yier e kore or king'i kata bund iye ka ing'e ni nyiri onge yier ahinya e igi but gin iboneno ka yier matin tie e igi. Aito be nikech koro hormones gi ni malo koro gin gi kilo mang'eny, ratili ng'eny, koro gichwe to kilo gi en kilo ma monde olal kata kitimo exercise itimo rako to kolal piyo. Aito koro ka koro kilo ng'eny in gi mo e diere ka mwacho ni visceral fat ma kineno ng'ato nigi kitambi ji kik mor ni ni pesa ng'eny iwinjo maber manen mo. Koro mane makelo ga gimwacho ni insulin resistance. Kokelo insulin resistance kendo duoki e weche wa mege sukari. Koro inya yudo sukari, inya yudo pressure, inya yudo tuo ma cholesterol to magi te kendo miyo tuoche moko mwacho ga mege heart ka ma ng'ato yudo heart attack, stroke be koro ng'eny.
Moro wadhi ane mos matin daktari mondo mi nyikwara Mugia Jwang' owinj wachni maber. Wawuoyo kuom hormones. Nyakwara Mugia Jwang' isebedo kiwinjo wach mar hormones. Joma mine nitiere kod hormones mamiyo gibedo joma mine, joma chuo bende nitiere kod hormones mang'eny mamiyo gibedo joma chuo. Koro ka ponono ni hormones gi kuom ng'ama miyo nitiere kaka ok odhi maber to onyalo bedo kod chandruok ma wawuoyo odiochieng' ma kawuono mar PCOS. Wang'e ni en ang'o manyalo miyo hormones gi ok gibed e yo makare kata gibedo Koro most of the time obiro ga bira kende, lakini kendo kwa ng'iyo to en kendo mwacho genetic, manyiso ni kendo ene anyuola maru. Kore gini boneno ni seche moko ber ka gik moko ing'iyo, ibodo ni maybe nitie ga wayu moro matike nopong'o yier, or wayu moro mane chandre yudo nyathi, or ng'ato obedo gi chandruok matin e family kanyo. Koro most of the time ibo yudo nen gima en genetic, kore ene family. Oringe anyuola. Or moko be bira kende. Thothne mine mantiere kanye kata mantiere wacho kata ni anyuola nyalo bedo achiel kuom gigo manyalo miyo ng'ato bedo kod chandruok. Ni mamoko bende manyalo miyo ng'ama miyo bedo ng'ala mamalo kata thuolo mamalo mar bedo kod chandruok ni enang'o? Actually enena watch ni ng'ata ma nyako nya yude, especially ka wane age mwacho gan reproductive age group, ma en age ma koro nego bed ni wan fertile ahinya mwanya yudo nyithindo. Koro anyone mane age group no tuo ma PCOS nya yude. Nyakwara Mugia Jwang' iwinjo wechegi, wantiere kod picha moro maber ka mokalo mabede daktari biro tiyo godo mondo mi omed lero ni mondo mi imed ng'eyo ni chandruogni en chandruok mage. Kaito bende ibo tiyo kod graph no mondo mi pimne Nyakwara Mugia Jwang' wach mar hormones, estrogen, machiegni daktari. Koro kwa ng'iyo adwa mnanu wa focus maber nima en nyako ma kawaida. To ken nyako ma kawaida to estrogen mag wuok e ovaries ng'eny. To me mabomiyo iyudo periods, ibedo nyako, tibedo abeda mayom. To testosterone be nitie, en mana notin. Koro king'iyo difference ka tineno ni testosterone nitie but estrogen e mang'eny. Ka koro wabiro e ng'ama waneno ni nigi PCOS, to koro ineno kaka estrogen ma rangi ma rakwar nitie matin, to ma wawacho ni testosterone men mar hormones ma joma chuo, to koro testosterone ni ng'eny. To koro testosterone ni ema bo kelo shida mang'eny mwabo puonjre e ranyisi. Koro kamane kaka ineno ka imbalance nitie. Mulwa kamane indiko kanyo ni common causes mabende semulonwa matin kod causes mamoko. Koro main common causes ka hormones osebedo imbalance, to ranyisi ma ng'ato bet go en sama testosterone cha ni malo. Koro mane makoro waboneno ni ka testosterone ni malo te makoro ki yudri be ni nga mohero kongo, yudri nga mohero yuandawa, to mowacho gani lifestyle diseases mago tuoche ma yudi nikech kakida be koro kendo ni malo. To kamago ni malo to insulin resistance chantie, diabetes nyabiro, pressure, cholesterol, mago actually kelo nji chandruok mang'eny gi tuo ma PCOS. Awinjo kimulo kata ratil mamalo mar del, wawacho wach mar PCOS mabende en chandruok mamako joma mine. Tudnwa godo kod ratil mamalo makaro kata ka ng'ato temo mondo mi otim exercise, otemo mondo mi okang'e ka nitiere yore mamoko ma ng'ato nyalo balance godo hormones ge, to ratil ok lal ok dhi. Koro apa nikech kaka hormones ng'eny testosterone kawaida, king'iyo joma chuo gin joma del gi ng'eny. Kata koko tingo chuma ahinya makoro dhi e gym makoro en gi muscles mang'eny, but testosterone en ga hormone mamiyo ng'ato build be muscle. Koro kikelo ne joma mine testosterone mang'eny matin, to koro del be ng'eny. Aito nitie kaka nanyisi nikech koro hormones gi ni off, koro kendo del gi oting'o bor. Koro gin gi bor mang'eny. To bor no ng'eny gi nitie e ich ka. Mwacho ni visceral fat. To visceral fat no mondo iluse kitimo kata exercise okiot. Kore gini joma nga gi PCOS, ng'ato nyanyisi na dhi e gym atimo exercise pile, to
kilo klal but seche moko inyisa ni kik iwe dhi adhiya nyime obo lal but ok obi lal mayot dhi adhiya kata ka ineno kok iwit ratil to dhi adhiya nyime. Nyakora Muge Jwang', samoro inyalo bedo kod PCOS to king'eyo ni nitiere godo, samoro be nitiere gik moko manyalo timore kit ngimani minyalo chich godo. Wantiere kod daktari ka obro pimonwa ni moko kuom ranyisi ma kineno nyalo bedo ang'o gini mondo mi chiji ni nyalo bedo kod PCOS. Osenyiswa kacha ratil mamalo mar del ma ok dog piny. Onyiswa kacha bende ni nitiere kaka ibo bedo kod bor mang'eny korka ich koni. Kopogore kod mano, ranyisi magi ma ka ng'ato neno to nyalo chich. Mokwongo kabisa en ga sama ng'ato biro to periods ge olal. Mane actually nikech ingen joma nyiri ingen period nyone go bendo biro dwe ka dwe ka dwe. Koro gima bo chande kabisa period bo lal oribo yudo ng'ama maybe temo manyo nyathi to ok yud nyathi koro woro ni ang'o matimre ka. Or jomoko biro ni abira ni up in skagi pidi but kore boydo maybe a tike year ntie mokinya yudo kata ni kore ka en gi year or koro madhie iye ka or ingen seche moko e bam ingen okengi bam ng'ato kiyot but already dhi Mombasa irwako bikini kanyo to waneno ka year ng'eny piny ku nyabet ni hormones be ni oko matin. Koro mago e ranyisi mokwongo mamiga ng'ato biro ni gimoro rach. Koro kose biro ni kamano to ken nyako mantie reproductive age group cha. Mawacho 15 to around 30, 45 kanyo to koro pachi bo chako paro ni manyabedo PCOS. Bo chako samoro mo manyathi to kiyudi koro en PCOS oyo gik mang'eny nyalo miyo joma mine ok bed kod nyithindo. Antiere kod moko kuom ranyisi ka Nyakwara Muge Jwang', inyalo ng'iyo ka daktari bende pimonwa oleronwa achiel kachiel kaka hormones gi nyalo kelo chandruogegi. Daktari nyalo wuotho kodwa achiel kachiel ka ang'en ma wicho wil wacho koro but kwang'iyo tineno en ni gin ranyis manyabedo chakre wi nyaka piny mtie ma wasewacho but mokawa wacho gin koro kaka ng'ama moods ge ni oko most of the time gin gimwacho ga ni depression koro fila ni ng'ama ool delo ol moods ge ni piny seche moko ntie koro acne and pimples tingen kaka kisekalo teenagehood tipan koro face ni onego bed ni yom tiyudri ni gi acne mokasre mano be nyiso ni hormones ni oko wasewacho insulin testosterone be wawacho jok moko actually nyiri moko koro bo yudre ni ye wigi be lal moro mwacho ni alopecia ma hairline okopong kik bed ni iparo ni hairline kechi yuae isuko piece mokase magi gin joma maybe katolielo wiye to neno ka wiye hairline ne dok chien aito bentie low sex drive mena ni hamuni maromo gi jaherani dok piny aito periods wasewacho kilo wasewacho year wasewacho aito koro kigo picha teka iboneno cysts go ofuko matong. Nyakwara Muge Jwang', iwinjo weche go kaka ranyisi go chalo miyo kikine ane ni samoro yewi dok chien kata yewi chot iparo ni nitiere kod ywayo wi inyalo bedo ni nitiere kod PCOS. Wakawuoyo ka waduogo to wadhi nyime. Seche ma wadhi nyime no Nyakwara Muge Jwang' ka nitiere kod penjo orno SMS, namba mar SMS en 23600. Nyako ma wiye tek nyok winj ga ng'ata nyalo bedo ni en osiep pari kata kamano ananeno kokomora kata matin. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Ma,
Injili ngima. Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are sa achiel okinyi nyaka sa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok manok osomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye? Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelo nwa Injili makelo ngima. Okidwa koso Injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari antiere kod penjo mowuok kuom an wacho kacha ni ranyisi kaka mag discharge bende nyalo nyiso PCOS koso discharge onge kod PCOS. PCOS onge kod discharge. PCOS gima duong' en ni boneno mnan periods gi odok piny or reduce. Koro iyudo no ok iyud gi dwe ka dwe. But discharge mano koro nego ng'i tuoche moko ka. Erokamano ahinya. Seche mwantiere kani bende amedo paro ni nyaka Ramogi ajwang namba mar SMS en 23600. Mulna stress kata dangni mag paro kanyalo chwalo kata nyalo miyo okang'eyo kaka nyalo kete gi dholuo maber, tudruok manyalo bedo kind PCOS kod stress kata dangni mar paro. Koro PCOS stress won ok nyal kelo PCOS. But ng'aman gi PCOS nikech fast hormones gen yoko, stress gin ga malo ahinya nikech koro ranyisi moko mwawacho gi ema kelo ngiga paro mang'eny. Kiyud ng'ama chandre yudo nyathi, kelo ne stress. Kiyud ng'ama temo mondo o lose weight kelo ne stress, oro yude gi tuo mar sukari kelo ne stress. Koro but stress mainly biro ga nikech en gi PCOS gi chandruok ma PCOS nigo, but ok ni stress nyakelo ni PCOS. Atere kod penjo mowuok kuom Joy kawuok Migori, osebedo gi rem e pinye e seche ma en kod period mare, to kata samoro bende en rem tuoya maonge gima wuok kuome, to thothne owinjo mana e bath iye kor kacham. Daktari kikona ni mano nyalo bedo ang'o nikech pok ayudo nyathi. Ok onyisa ni nitiere kod higni adi, to kata kamano pok oyudo nyathi, manyise ni osechako bet point mar concern. Koro ing'eni ka periods gi lit mo oingo kawaida, to koro ber kidhi neno daktari ni mar mine mwacho ni gynecologists, nikech seche moko inyayudo nen tuoche moko mwacho ga ni endometriosis, or inyayudo kata nen fibroids, ema miyo koro sama ine dwecha to olit ahinya. Aiting'eni kaka ne wawacho ni koso yudo nyathi okomino nen PCOS sate. Kore gin ber kidhi ng'i dokta ticheki maber. Seche moko be onego check ni in gi tong' moromo, tubes ma transport tong' ka be gin sawa. Or seche moko ikasri ni midhi daktari to jabathi no ema maybe sperms onge. Koro ing'eni be ber ka
udhi ticheko un ji ariyo uduto un jite aiting'eyo ni shida ni kanye. Penjo machielo wuok kuom Maureen kowuok Karen nontiere kod penjo noketo sindan mar family planning hik 2024 dwe mar 11 to nyaka kawuono pok oneno periods mage. Bende kane pok oketo sindan ne oneno remo diriyo e dwe to kendo tok dweche 4 kata 5 to ok one remo. Koro ing'en lure be ne en gi higni adi but ing'en especially sindan ma hormones no ma contraceptive jamiga periods lal e ndalo mang'eny nikech mano be tije idwa ni periods olal mondo kik iyud nyathi koro iboyudo ni moko lal to lal alanda mano koro seche moko kaka idwoke onge mani nyaka irita nyaka orume dendi aito periods gi bo chako duogo. Nyakora moge jwang namba mar SMS na ria de kauchiel no. Daktari ka ng'ato osebiro iri oneno ranyisi gi duto te. Thothne itimo ang'o mondo miwach ni maa ok en endometriosis, maa ok en fibroids, maa en PCOS. Itimo nonro mane diagnosis? Koro ing'en diagnosis mokwongo ibo suspect kalure gi ranyis. Koro ranyis kaka ma wasewacho ka bo mi ibo paro ni ma nyabedo PCOS. To koro kidwa timo tests mainly itimo gamna tests ariyo. Maremo ting'iyo hormones tidwa ning'ini testosterone levels ge rom nade. Kiyudo ka testosterone levels gi ni malo to miyo ineno ni chalne en PCOS. Aito bang'e koro nitie picha migo ma ich mowacho ni ultrasound. Kigo ultrasound ni ber ne ni ka nitie gima chal fibroids tibo neno gi kanyo nikech fibroids gin gina growths moko mane uterus ibo neno. Aito be cysts gi koribo neno e ovaries. Endometriosis ema seche moko yudo ok yot e ultrasound but daktache mar mine gynecologist seche moko nyaga orikoro picha moro miluongo ni MRI mondo gidhi ging'ika maybe nitie endometriosis lakini ultrasound ema watigo kawaida gi remo. Aito koro ing'en kise confirm ni ng'ato nigi PCOS tichako ng'iyo tuoche moko manyisi ma lure ga gi PCOS. Koro ibo cheko sukari nen nadi to mani watimo ga test moro miluongo ni OGTT glucose tolerance test. Koro ibiro gokinyi kapok ichamo gimoro amora tipimo sukari ibo mi glucose matin itipimo at 1 hour at 2 hours. Mane mayot ng'iyo mowacho insulin resistance. Aito be ibo remo no wabo ng'iyo cholesterol levels mondo wang'e ni mo e dendi rom nadi. Antere kod penjo machielo ka wacho kacha ni iluonge ni Goreti penj na daktari ni ang'o makelo ectopic pregnancy to ere kaka inyalo thiedhe. Ok owuok kuom ectopic pregnancy kata kamano daktari nyalo mulo matin wabo bedo kod chenro no odiechieng' machielo. But ectopic pregnancy en gana bahati mbaya nikech ing'eni sama tong' wuok e ovary onego suda mose mowacho fallopian tubes ka to bi e uterus to kanye monego rom koro gi sperms to bedo fertilized to moko kanyo. Koro nitie seche moko ma osudo mos koro oromo gi sperms e fallopian tubes e kore kanyo aito koro igen kosebedo fertilized to dwani omok mowacho implantation. Koro no dhi to implant tubes. Koro ing'eni nyega ni gi ectopic sama koro pregnancy ni dhi mbele to onge space nikech od nyathi uterus kacha to nitie space mondo koro nyathi odong maber. Koro kanye mi yudrie gi chandruok. Maina hawi marach ok ni en gima inyalo geng' to nyalo beda hawi marach. Penjo machielo wacho kacha kowuok kuom Brenda kowuok Kisumu penjo na eni osemiso period ne dweche 3 to winjo rem e pinye onyalo bedo gi shida mane nyalo bedo PCOS. Mokwongo by the way kapok ng'ato assume ga nen PCOS ki miss periods gi gimo nego tim mokwongo en pregnancy test unless in very sure ni sebed koki okiriuri okiriuri yes but otherwise pregnancy test first e kako ringio other things nikech nitie jok moko ma miss period to karen pregnant tokia koro ing'eni feel kata discomfort piny kanyo to kara ena ni nyathi ema dongo. Koro ng'iyane ka samoro nyalo bedo ni Nyasaye ogwedhe gi nyathi kapok ochako bedo kod wasi. Penjo machielo bende wacho kacha iluonge ni Winnie kowuok ogwedhi Masai wacho ni periods ge lalga to koti kod family planning mora konyisa ni nitiere kod higni adik kod kata ka nitiere kod ranyisi mamoko bende.
Koro mage joma ber ka koro dhi neno daktari mondo opime gimomiyo periods lal. To benen be tinde wan gi tracker e simu kanyo mabe iketa keta to ng'ini be days ni period ni en moyware olal how long nikech nitie jok moko mabo weno lal to maybe emana no yware matin okalo the usual 35 days kanyo koro maybe ng'ato yude 40 days but obo biro but kata ma yware go mok bi regular between 28 gi 35 days mago em actually onego ng'ini PCOS or hormone imbalance. Gin gik mage makelo fibroids, PCOS to inyalo thiedhgi nade? Namba 2 be fibroids nyalo miyo mono ng'ato yudo nyathi. No kowuok kuom fibroids kata kamano inyalo mulo matin. Fibroids to biro ga bira kendgi. Nikech onge ga kata gimiwacho ni nitie ma ng'ato timo to yudo fibroids. In fact ka wane school iwacho ga ni mano en pregnancy ma empty uterus. Kokitingo nyathi tibopo kuom ndalo mang'eny. Kuom ndalo mang'eny tibopo ka fibroids dongo kanyo. Nikech gidonga based on hormones. Gini neno ka ng'ato nigi fibroids to chopo menopause to koro kendo fibroids go shrink to lal. Gilala kamano. Gilal gi shrink to gilal to giwe kelo ni shida mang'eny kisechope menopause. Wang'iene weche mag thieth kapono ni thieth nitiere mag PCOS daktari. Koro thieth ma PCOS bolure gi gima jatuo dwaro. Gi gima no kele. Mane ma actually konyi mondo ing'e abo konyi nade. Gima jatuo dwaro gi gima no kele. Gi gima no kele. Koro ka ni biro to in shida ni sana en wawonre ni dwa nyathi. Nikech periods gi ok bi kawaida. Koro ing'e mano koro treatment en gan mondo inyaparo ma nyisi ni ovaries opong'o cysts tonge mok machua koro ing'e mano wami yath mondo o stimulate tongi o machua to ka gi machua ti ovulate kawaida ti yudo nyathi. Jok moko biro nikech gibo nyisi ni yier ema chande or acne ema chande but sechego okodwa nyathi. Koro mage mi yudrin koro ibo migi mwacho ni hormone contraceptives mimuonyo ka tablets. Nikech kimiye tablets go to koro iduoko testosterone ne piny to koro ibo medo estrogen ne malo to koro bo konyo gi acne bo konyo gi yier matin to smoko ka yier be ng'eny tibo yudo ni ibwabo nyisin koro watim other things moko makoro kikiliel gi wembe mano kelo yier moro matek mami be tiki ok nen maber but mane mwacho ga ni nyatiyo gi waxing or laser en moro michomo gi iwang'o gi stima achiel kachiel mondo del pod dong mayom or ng'ama be ok dwa nyathi to yier chande nitie yien mwanyaga tiyogo mondo oduok yier piny but mano kwa bimi ka wan gi wasiwasi ni nya yudo nyathi in the near future nikech yien go beseche moko kelo ga complications e nyathi. Aito kiyudo ng'ato ma maybe koro kata sukari ne ni malo matin to kendi bo nyise nitie yien ma watiyo ga go machiedho sukari iluongo ni metformin be imedo ne kanyo to loso ne sukari. Jok moko in fact nan go siep na moro banen gi PCOS to tima exercise to lose weight to seche moko losing weight no kende miyo hormones gi balance maber maonge yath koro ing'en kidonga be matin tibo neno ka periods gi biro kilo koro dok piny yiero dok piny acne odok piny koro lifestyle mowacho ni exercise no duong' kabisa e PCOS. Imulo kamoro ka ane kaponono ni omi yath mar tieko yiere del to ipoki mako nyalo kelo complications kuom nyathi. Wadwa ni wamake kanyo nyakwara Mugi Ajwang' mondo mwayud weche manyien e yo machuok ka waduogo kanye mwachako godo bende ka waduogo to wadhi yaw line mondo mi ipenj laktar kik idhi mabor kik isud kata matin. Geso ka ngeso sa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabro budho manyanga ya solo kawa kelo ni ngolo
motimo Cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, sa 11 mamidhiambo. Mana Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne en jamadar mar lweny mar lomo tuo to kod mar kor lwasi. Retired General Ismail Daniel Opande. You know, jok ma iluongo ni rebels ok ichal kaka in gi an sani kaka koro wawuoyo sani ok gin jok mawinjo. Eketo kwe ne orakore kod jolweny mobalo e piny Sierra Leone, Liberia, Mozambique kod Nigeria. You know, your people misbehaved again. Today you have lost even your rank. You understand? You've lost your rank. Yes, right? Yes, Mondi yud sigana ni tudrigi Walter Nyambaga e chenro mar Gin Kanye. Chieng' Tich Abich, saa 3 otieno. Kik bai. Hera, andhoga, adiera. Na ye kodi. No kang'eni ni nyalo timri malich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata ng'ata piny kamanda bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wanjo kod gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gina jiven ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Chakre Donam Lulwe nyaka e nderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yweyo ne wang'iyo kacha ni ponono ni idhi yudo thieth mar PCOS to thiedhi samoro mondo mi otiek yier to imako ich nyalo kelo chandruok kuom nyathi. Gin chandruok kaka mage. Ponono ni ok othiedh PCOS ni ng'ato daka kode. Onyalo kelo complications kata tuoche maluore mage. Nyaka Ramogi ajwang' kanye ma wantiere. Seche mantiere kanyo bende wayawo line ka intiere kod penjo go simu mondo mi ipenja laktar. SMS bende pod en 236. No. Daktari. Koro PCOS en gina nyisi ni chieth be bo lure. Koro ntie be anga gi jotuo moko mabo nyisi ni sawa an gi PCOS but an kikitim na gimoro okadich gi nyathi sani. Maybe yernye mawe adhi agol chieng madich go tabuduogo. Koro ingen kata kibudho kode
gima botimi ahinya onge. En mana ni seche moko kokiyudo periods gi kawaida kaka wadwaro no, ji oluor ga mana nitie risk mar yudo cancer ma uterus. Nikech koro okished uterus cha kawaida. Or ka del odong' mang'eny oki lose kilos kaka wadwaro, to koro tuo ka sukari, pressure, cholesterol nya yudi, jok moko nya yudre gima wawacho ni depression. But nitie ga jok moko be man gi lean PCOS, ma gin gi PCOS to dendgi ok ng'eny. To be koro ki yudri ki jatuo kamano ma dendi ok ng'eny, to nyisin be ok odwa weche mang'eny, ok odwa nyathi seche go, to be iweye aweya. Yena kawe sim Rosa. Rosa, hello, penje laktar? Apenjo niya. Asetuko 2 years kapok attend. Koro kanyo ni problem en ang'o? Ije higni adi? Sani aja 30. Ije higni 30. Ok iti gi family planning mora mora? Nese kata kutiyo gi depo. Daktari. Okay, nikech koro tiyo gi dipo, most likely dipo no emomiyo periods olal. But de bed no kotiyo gi family planning mora mora ten ja higni 30, then mago maber ka wang'iyo nang'o momiyo periods olal. To kami bete kaka daktari, ang'o momiyo periods ke nyalo lal? Wawuode ne pok ochako tiyo kod family planning ni? Koro nitie jok moko machopo ga gimowacho ni premature menopause. Manyiso ni kata no onge ovarian cysts, ki pime to testosterone ok ni malo, but ovaries ge all chon. Koro ingeno miya ochopo menopause to pod otin. Koro ema kiseyudo kamano to kendo ing'iyo nang'o momiyo ochopo menopause chon. Ki confirm no ochopo premature menopause at 30, to mage makoro kendo ibodwa ni migi hormone replacement nyaka at least ochopo 50. Mondo otherwise kendo kiko yudre gi tuoche mege choke, mwacho ni osteoporosis, tuoche mege heart. Koro ibomiye hormone replacement marome aroma matin, mondo chwale nyako chop 50. Mapa ni mano bende onego bi obed nwa twak machielo gimomiyo samoro ji nyalo chopo premature menopause kata iwuok e ria kapok ichopo higni 50 gi wiye kaka dakteche osebedo kawacho. Yien kata thieth mar PCOS thoro kawo thuolo marom nade? Kuom ranyisi ka ng'ato dwaro nyathi, en thieth madhi kawo thuolo marom nade? Ponono thieth mar PCOS nyalo kawo thuolo marom nade mondo mi ng'ato ne duoko kata results? Koro usually kisechake wawondre ni egina jisi ben lure, but kisechako thieth kalure gi kaka nuwinjre, usually within 3 to 6 months jatuo bo chako neno pogruok e dende. Antiere kod penjo mamoko kanya kwa Ramogi Ajwang', thuolo ber penj laktar mondo mi eki bed kod duoko. Okang'eyo kantiere kod simu, gibro wacho na ka wantiere kod simu kata ooyo mondo mi wadhi nyime. Ote machielo wacho kani utiyo kod iluonge ni Brenda kowuok Kisumu, penjo na en semis periods dweche 3 mano ni seduoko otim pregnancy test. Kaito Nancy kawuok Ajigo owinjo ka piny iye rame ojagni 18 to kane odhi hospital nonyise ni entiere kod ich chakre dwe mar 9 last year to pod iye flat. But again tie mano wacho tek, but again delo pogre. Ntie jok moko ma for some reason ka gin gi ich, igi ok kuod ahinya. Tingen ka pod en be ich matin, ok obineno, but ka ochako dhi mbele to hapa ni iye bo chako neno, but mano maybe kikwa wachie mang'eny. Mano kikwa wach mang'eny, kata kamano onyalo timo test machielo mondo mi i confirm. Hello penj laktar? Hello, mano wae. Machiegni? An Violet. Machiegni Violet. An gi penjo moro penjo. Asetimo family planning. Isetimo? Family planning mar betu. Higni 5 sana. So sani awatimo betu ka neno kaka remo. Alafu to gombo moro state wach ni mogik iwacho nang'o? Gombo moro ma wacho ni gombo bedo gi ang'eya. Ang'eya.
machiegni daktari owacho kachano osebedo kotiyo kod family planning higni 5 pok oneno periods ge kuom thuolo mokalo kaito gombone mar bedo gi dichuo bedo dok piny mokalo inyalo konye nang'o? Mano ng'eny nikech be osetiyo gi family planning ndalo mang'eny e gin be periods be onge e gin anyisi ni kalure gi family planning miyiero moko ing'e ni boyudo ni periods ok bi ahinya especially moko michuoyogo or moko miketo ga piny kama wacho ni no plant ting'e ni mago mainly tiyo gi hormones mowacho ni progesterone so ka progesterone no ni malo tema be miyo ga hamu dok piny koro ing'e ni nyaka koro iamua idwa hamu kosi idwa ni kik iyud nyathi daktari wacho kacha ni koro in owuon emibiro ng'ado gimidwaro. Penjo machielo wacho na ka daktari iluonge kacha ni Monica ka owacho ni entiere antiere kod simb Caroline ina kawo Caroline. Caroline, halo penj laktar. Halo Ruth Nyadin oimore ahinya machiegni. Iluonga ni Caroline Nyaugenya. Machiegni Nyaugenya. Ne akonyora lasi dwe mar 10 to nakonyora go operation to nadhi e sindan mar depo ka nyathini dweche 6 to naneno remo koro bang' dhi e depo no nyaka sani kendo pok achako aneno remo to gombo mar ng'ama miyo cha bet kumoro achiel gi dichuo iduogo lal te koro ang'e ni shida ni kanye koro agombo nokonya. Dr. Priska Pani ma nyaka bibed twak machielo ageno ni producer wawinjo chandruok ma joma mine nitiere godo wach ma tiyo kod family planning gombo mar bedo achiel odok piny mokalo to nenore ni gini miyo joma mine stress apani onego wapang chenro mano to onego wapang chenro mondo mi wago mbaka maber kata kamano ang'o minyalo wacho ni again berga kapok ikawo family planning to ber kidhi iwuoyo gi daktari ni mondi mondo ing'e ni kiwuoyo gi daktari ni maber to bo nyisi ni kikawo ma to side effects en kama kikawo ma to side effects en kama aito seche moko koro iyiero nikech seche moko ing'e ni ji ng'iyo ni anadhi kawo depo nikech ok adwa muonyo pills ma pile pile tineno ka kikawo depo to ben gi chandruok ne mantie but mano ayie ber kamano wabiro wabeda kod chenro makende mwagoyo go mbaka kendo wapuonjo oganda kotende kod weche mag family planning side effects mag family planning wach mar gombo ni awinjo ko ong'eny mokalo kwanza mine onego koro wawachi ing'e ni wang'iye wache e joma chuo jiwega ni mine onge gombo we wakawie simu. Halo penj laktar. Halo. Machiegni? An Janet. Machiegni Janet, wawinji? An gi gimoro chanda gata. An gi nyathi ma jahiga 22. Ting' dodi malo matin Janet? An gi nyathi ma jahiga 22. In gi nyathi ma jahiga? 22. To akar kanyo pok achako ayudo nyathi kendo moro kendo. In owuon ijahigni adi sani Janet? 34. Ha? 34. 34. Daktari. Mani ng'enen koren gi gimowacho ni secondary infertility. Manyiso ni noseyudo nyathi mokwongo but koro ndalo chwalre ahinya kapok oyudo moro. Mani ng'en mage masich moko nyaki penjri nyathini wayude gi the same man kose sani be waseloko aito be koro ber kidhi neno daktari ni mondo ng'i nang'o motimre inyalo kata maybe tong' orumo tubes ka obedo blocked or kiwilo ka onre ni baba moro cha gi min go sani opogre inyalo moko kiriwo ji ariyo to ok gin fertile ahinya ka ki iriwri gi ng'at moro or be jaodi ni be nyaka check inya bedo ni niwe nin gi shida to en ema maybe sperm quality ne ok ber ahinya
koro en onego dhi one daktari to mondo ng'iye ang'iya maber mondo gine ni ang'o motimre kanyo mamiyo koyud nyathi. Nikech ni Dr. Priska mori nyalo mulo kanyo mana matin. Thothne joma mine kawoga makosa keto kuomgi mang'eny mokalo. To kata joma chwo bende thoro bedo kod chandruoge mang'eny mamiyo ok ginyal miyo joma mine ich. Mana kaka Dr. Priska wacho, samoro tong nyodo ok obedo makare, samoro nitiere kod tuoche mopogore opogore dende manyalo miyo gigi timore. Omiyo kapo nono ni chandruok nitiere to ji temo mondo mi one laktar kanyakla. Nwang'o kata yore mag thieth mag PCOS. Kata kamano ka wawuok kanyo bende nitiere kaka inyalo geng' chandruogni mondo mi kik joma mine bed kode ok ang'eyo. Ma enen irito koyudi to yudi, kokoyudi to be itony. To kata kamano ok en death sentence. Ma ok en death sentence. Joan kantiere Migori, antiere kod ote mowuok kuom Joan. Simb Joan ochako lal na kata kamano antiere kod mar Sheila owacho ni antiere kod nyathi achiel to family planning pok otiyo godo bang' nyathine to pok oluwe en higni 7. Chandruok kaina mane wawacho cha. Antiere kod Sharon e simu. Sharon, hello. Sharon olalna. Watimo nang'o Sheila daktari? Gite Sheila penjo ne ingen chal gi penjo ma wayudo mbele kacha. Magi gin jomonego dhi adhiya one daktari, gidhi gine gynecologist mokwongo, aito koro ibotimne tests mondo ginang'o momiyo yudo nyathi tek. Dr. Priska, aneno ka thuolo mayo wawang'wa wach mogik ma diher mondo mi nyikwara Mugi Ajwang'o maki kowuok kuom chenro ni en ang'o? Hapan ka ono be waneno ni weche mine ng'eny. Koro kaka wawacho producer onego wang'i weche fibroids, wang'i weche family planning, to be wang'i weche infertility gi. To be kwa duoge chenro ma wawacho kawuono men PCOS, onego bed ni ji ong'e ma en tuo mentie, ong'eny nyiri matindo, mane reproductive age group ka, but ok en tuo monego iluor. Koro kineno ranyisi ma wawacho ka, to ber kibiro mondo wang'i aito wapang kaka inyalo yudo thieth. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi kata ng'ato dwa ni ng'adne rieko imed puonje kata ikonye inyalo yudi kanye? An inya yuda clinic nantie Landmark Plaza, mano en opposite Nairobi Hospital. Namba wa ma simu en 0738 809172. Inyalo nuoyo? 0738 809172. Erokamano nya daktari, aduoko ni erokamano mathoth kuom biro e chenro mar penj laktar. Ne Dr. Priska waduoko ni erokamano mathoth, ne oganda duto te mochung' ne chenro ni e kidienje mopogore opogore waduoko erokamano mang'eny. Kik wiyi ni nyalo yudo chenro ni kachiel kod mamoko e Views sasa. Ne director na erokamano nya Bob Wafula kachiel kod producer Perpetua Okoth. Ne jahera mar chenro mar penj laktar kete manaka nikech ka wapuonjore gik mang'eny to kendo ngima en mwandu. Nyaka kendo odiechieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masane.